Arwaki ni machiegni e weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng. Oganda jo-Salami County ma Migori okwayo josiasa e piny Kenya mondo were kod siasa momondo kendo giriw wi oganda jo-Kenya. Jakom mar Migori Muslim Community Development Omar Ibrahim mane wuoyo bang' tieko alam mar nyasi mar Eidul Adha e muskiti ma Masjid ne owacho ni siasa momondo pogo jo-Kenya kendo ketho chenro mag dongruok. Omar bende nokone jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mondo mi owere kod siayo jo-Kenya. Kotenore kod piny owacho ma manywanda, jakom mar Migori Muslim Community Development no ne owacho ni gineno dongruok malich to pod giketo mana wengegi. Ambao wakati yake ni bado. Watu wa siasa watakuja tuunganisho wa Kenya, wanafanya campaign ambao muda hajafika. Pande ya serikali, wale wanajiita upinzani yote. Na hii mtu naita sijui Gachagua sijui nini ile alifutwa kazi, kwanza huyu utaleta shida katika nchi. Hawezi nyamaza. Imefutwa kazi, badala kwenda nyumbani kupumzika kwao.